Weche gi manyien mago magangichwe longeso kata tarik mogika mano mar dwe mar abich kuma bende wachako kanyero ayanga kawang'iyo nyasi mano mar Madaraka ilungani Jael Lieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno par bende ni nyalo tudi kodoko kalilai maro mar ote machuok ma en ariyo adeka auchiela nono bende yudowa e mbui magwa mago mag tudruok ma opogore e kindegi ma bende koro kawachako to wadhi achiel kachiel mano nyaka e County ma Homa Bay kuma wantiere koda jafomo marwa George Bati ma bende oikore kendo ogota chineno ka entiere alap mar Raila Odinga Stadium e Homa Bay County kanyero mondo koro nyiswa ni to weche chalo nade. George Bati oimore inyalo mana nyiswa ni to asego kanyada dhi nade gi nikruok mage ma bende oseketo. Erokamano nya Jael Lieta achiel kachiel dakika 2 bang' saa achiel mar odhiambo kama oganda inyalo wacho ni ng'amo ikore ne wuoth nyalo nindo gi lepe ma e odiechieng' ma koro oganda mawuok e alwora ma Homa Bay kaachiel kod gwenge mamoko mag Nyanza nyalo bet ni onindo gi lepgi ka girito gi sironyo nyasi mar Madaraka mar 62 nyaka ne piny Kenya yud loch ma en nyasi mokwongo ma itimo e kaunti ma Homa Bay kendo en nyasi maloso sigana kuom yawa magombo mondo mione kaka kit nyasi mopogore mag piny owacho timore. Odiechieng' ma kawuono en odiechieng' ma ne otim orako mogik ka jolweny ne pangore, jower bende ne temo duondgi mar ng'iyo ni to bende duondgi oluwore kod okenge moketi mar neno ni nyasi ni obedo kaka giwegi kaachiel kod joma chano nyasi ne ochano mondo mi otimre. En nyasi ma biro ywayo oganda ma ok tin ne 10,000 ma nikod nyalo mar bedo e alap ma Raila Odinga Stadium e boma ma Homa Bay kaachiel kod joma moko bende mikowo ni nyalo biro to chung' kendo moko bende bang' pangruok mar jolweny ibiro yienegi mar bedo achiel kachiel kama itugoe ma en lum mantiere alap ma Raila Odinga Stadium e bomani ma Homa Bay. Jael kaachiel kod nyikwara mogi daher mondo mi anyisi ni motelo ni ochiw lai mowinjo bed ni oganda kiny luwo ma oting'o weche mag neno ni giluwore kod okenge mibiro ket kod apisa mag arita mabiro miyogi ni ka emowinjo bed ni oluwo, ka emowinjo bed ni udonjogo, kacha emowinjo bed ni uwuok godo kaachiel kod chenro mamoko mag neno ni arita oket kare kendo ng'aw e ngadho mamalo mar neno ni onge chochni kata rochruok moro amora kata bedo ni japiny ok oyudo thuolo mar chopo mar keto wang'e ka oneno kaka idhialo nyasi mar Madaraka mar 62 e pacho ka. Bende motelo okinyi jatelo mochung' ne weche mag arita e gwenge ma Nyanza Flora Moroya no wuoyo ka okoni moko kuom apeyni ahinya mabiro kalo machiegni kod alap mar Raila Odinga Stadium e bomani ma Homa Bay ibiro geng' mondo joma tiyo kod nyamburko mawuok Kisumo, mawuok Mbita, mawuok e gwenge mag Migori kata mawuok e gwenge mag Oyugis poni nyalo bedo gi sironyo kata siso mar kalo ka nitiere kaka oketo kenge ma ibiro neni omigi yore mamoko kendo noseland yore mamoko ma gibiro tiyo godo magin yore ma wuok oko mar alap ma Raila Odinga Stadium kama nyasi biro timore. Ma en achiel kuom okenge mogwach ni oketi mondo ni oga dhungruok mag nyamburko kaachiel kod masira ma samoro nyalo bet ni nyalo timore poni ng'ato ne riembo matek to jogo manitiere kod sironyo mar chopo e nyasi mar dhialo nyasi mar 62 mar Madaraka Day manyalo bedo ni ng'ado apaya manitiere machiegni kod Raila Odinga Stadium mondo geng' gik machal kod mago kaachiel kod chochni machal kod mago. Jael bende motelo jagoro mogirore migawo mar arita Raymond Omolo noloso kakoni oganda koro ikwayo mondo mi obi olure kod chike ma oket kod apisa mag arita nikech nitiere range maromo aboro manitiere alap mar Raila Odinga Stadium. Nitiere range moket ne jogo ma iluongo ni jotelo mideo miluongo ni VIP, nitiere kuonde moket ne jotelo mamoko bende miluongo ni VIP korka nitiere range moketi ma jopiny biro bet katiyo godo bed ne gidonjo kata ka giwuok e alap mar Raila Odinga Stadium. Mano emomiyo okwayo oganda mabiro yuoro e nyasini e konde duto ma ginyalo wuokie mondo giluw kendo giwinj duond apisa mag arita mor neno ni onge chochni kata ponono ni ng'ato nyalo bedo kod ywagruok ni otame donjo ka odwa ni oti kod rangach ma ok opuodhne en. Gin mana okenge moketi Jael mondo ne ni alap ma Raila Odinga Stadium kaachiel kod nyasi mar Madaraka
ochopo e yo makare. To kapok awe Jailieta, an gachiel kuom jodongo magin jodong Luo mabende osechopo ka gin kod sironyo mar neno ni odiochieng' makiny obedo odiochieng' mar kwe kendo odiochieng' ma oganda nyise achiel kaachiel kod sir mar lombo kendo rwako jotelo mabiro donjo e pacho ka. Adwa ni mondo mi alos kod jaduong' Okelo mabende osedonjo kar ka mondo onyiswa ni to gin ikruok mage magin godo kaka jodongo, kwayo mane magintie. Jaduong' Okelo inyalo biro kama mapiyo piyo mondo mi nyiswa mana awiye ni to kaka jodongo ikruok mage ma un godo e thuolo ni makoro oganda nyikwara Ramogi Ajwang' rito gi sironyo neno kendo dhialo nyasi mar 62 mar Madaraka Day ma itimo kiny. Erokamano oganda Luo mae Pius Okelo Njage ogai mar Kisumu Central kendo coordinator mar Luo Nation. An kod mor maduong' ahinya kaluwore gi nyasi ma obiro timore Asego Kanyada. Kendo wach masani madwa keto n'oganda Luo kaachiel e lo jodongo ni wan kod mor maseronyo ka wadwa rwako higa mar 62 nyaka ne Kenya yud uhuru. En mor maduong' Raila Odinga Stadium. To nikech oganda wa en mor makende nikech orengo mene wafwani wakwayo go kue mondo kakoro kiny nyasi bedo ka kendo biro chakore chon kabisa. To kaka oganda Luo ma jodongo wakwayo ni kue makende mondo obedi kaka forengo ni kaka oganda ma jodong Luo mondo mi kue obedi e piny mangima ka warwako rwak mar higni 62 e pap mar Asego Kanyada. Ko kamano jodong Luo wabede ure achiel kendo gihera. Sani awuok Kisumo mondo mi abia wuoka e niaba mar jodong Luo mondo wabeduru kod kwe kendo wabedu gihera. Kaponi isalaruri gi wadu e gimoro to nakwayo ni mondo wabeduru e achiel kaka joka ng'ato. Eruru kamano joka Nyanam. Nyasaye mondo gwedhu. Erokamano ahinya. Mano en Pius Okelo ma en achiel kuom jodongo mag oganda Luo e pacho ka kendo gikwayo kwe kaachiel kod neno ni oganda joka Nyanam oyuoro e alabni kaachiel kod sironyo mar neno ni ginyiso chia ma oganda Luo miluongo ni nyadhi mar oganda Luo. Omiyo gikine ni nyakwara Ramogi kaka nanyisi motelo jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ne oloso ka okwayo oganda mondo mi omed nyayo kwe kendo nokoni hikruok duto oseketi kendo gini okenge mamalo makoro gimodong' en mana ni oganda obi olure kod chike moketi kod apisa mag arita mar neno ni nyasi ni otimore makare. Wadawinjo kaka Dr. Raymond Omolo ma en jagoro mongirore e migawo mar arita ne oloso motelo. We have done everything that was expected of us as the National Celebrations Steering Committee together with the Technical Committee. And you can see that the stadium, which is the main venue for the event, is fully ready. The stadium has a capacity of 12,000 people seated. We expect in excess of 30,000 to 40,000 coming to be part of these celebrations. We have made the necessary provisions and arrangements to make sure that we take care of all the guests who will be coming to the stadium for the celebrations. I would want to appeal to members of the public, particularly the residents of Homa Bay County and Homa Bay Town, that because we expect so many visitors, we want to ask that you receive them well, look after them, and also that everybody who will be coming to the stadium to work closely with our security teams. And the focus that we are having for this Madaraka Day is to look at how best to exploit the resources within the blue economy space. And Homa Bay, which is a county that is by the lake, or the Lake Victoria is part of Homa Bay County. Actually, the biggest percentage of Lake Victoria is in Homa Bay County. And we had robust engagements, particularly with the fisherfolk, the beach management units, and all this was being spearheaded by the Ministry of Maritime, Blue Economy and Mining.
Nyakwaramogi oting'o tieng' ywamana bur ma oket ywamana lum moket machiegni kod bure. Ma en lum mar Madaraka Day moket machiegni kod oganda Luo ahinya to e kaunti ma Homa Bay. Koro ting' en mar oganda mondo giwore nyasi mar dhialo ka ginyiso chia kachiel kod nyadhi ne nyasi mar Madaraka mar 64 kuwuok Raila Odinga Stadium e boma ma Homa Bay. Aduok achiel kachiel nyaka studio ir Jael Lieta. Nyinga en George Bati. Nainya George Bati kuom report machalo koda mano ka intiere mano kanyero Homa Bay Raila Odinga Stadium mabende nitiere Homa Bay. Wabo chakwa tudre kodi saa 3 otieno mondo ichaki lerwa mana moko kuom okenge mabende oseketi ne nyasi no ero ma odiochieng' makinyero kama nainya George Bati. Kabende pod wantiere ikrok mar nyasi no mar Madaraka. En ni nyasi mar Madaraka mar 62 ibiro bagi e kaunti ma Homa Bay odiochieng' makiny ka ikrok oseketi